Kaka yor kedo gi midhiero mar mineme kod nyithindo mawuok e familia mochando e kaunti ma Busia, jopuonjre gana 40 e kaunti no yudo sir mag wuoch. Magi timore ka thoth jonyuol e kaunti no yangore ni yuto margi ni piny kendo dago ngima mar chan gimosemiyo nyithindegi wuotho maonge wuoch e tiendegi. En mor ne weg pacho kinde ka kinde ka welo odonjo e dala ne jopuonjre e skul primar ma Kakapel e kar chung' od bura ma Teso North bang' riwruok mar Dignity in Every Step komakore gi Bikos Pamoja kaachiel gi jotelo maluora no ne limogi gi kony mag wuoch tielo 920 tok yangore ni thoth jopuonjre e aluora no dhi e skul gi tiendegi nono. Chenro ni geto pogo wuoche skunde duto 111 e kaunti ma Busia kaka yor kedo gi landruok mag mineme ahinya to e familia mochando nyaka sani wuoch tielo 25,000 osepogi e skunde 20 ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote wanapata viatu ili waache kutembea mguu tupu, na pia wanapokuja shuleni tunajua ya kwamba wako na vyoo ambavyo wanatumia wote, na wakati mwingine watoto wakitembea miguu tupu wakienda kwenye vyoo inawaathiri ya kwamba wanapata zile dudu ambazo zinaingia kwenye miguu yao. Hapa Teso North tuko na changamoto. La kwanza ni maji. La pili ni maneno na masomo. La tatu ni ajira. Jonyuol manokonyore e chenro ni nyiso morgi ka giyango midhiero magisebedo ka gikaloe gi landruok mar mineme kod tuoche mamoko. Furaha ni kwamba tumefurahia sana hii shirika ambayo imekumbuka wazazi, kwa sababu watoto wetu wengine wamekuwa wakitembea miguu bila viatu. Tunasema ya kwamba isiwe mara ya kwanza, tunaomba mrudi mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mingi sana tunahitaji ili kwamba watoto wetu pia wangeweza kuwa kama watoto wengine. Manake watoto wengine walikuwa wanaenda chooni bila viatu, na unaona kwamba kuna mrupuko wa maradhi. Watoto wanagonjeka ovyo ovyo, unaona kwamba mtoto hawezi maliza wiki mzima darasani kwa sababu ya magonjwa ya ukosefu ya viatu. Esa chieno makamano, jopuonjre 100 mawuok e kar chung' od bura ma Teso ma Nyandwat ne oyudo jol mag omenda mar somo maromo 1 million kowuok kuom jating' ndai ma jatend piny Kenya William Ruto Faruk Kibet. Ametusponsor watoto wa Teso North, watoto 100, the great Chepsaita. Na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa President wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei, mama na watu wa Teso North. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.